Adwaro goyo ni Nyasaye erokamano kuom ng'wono, kuom hera kendo kuom nyalo makende motimona mondo kendo achak ayudra nyadichiel kendo e Lolwe TV ka mondo abed kaka tung'o mare mondo akelni wach jawinjo kendo janeno ma Ruoth omiyo odiechieng' ma kawuono kuom ng'wono kod hera mare. Ma Ruoth okelo mondo owuo kodu an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 kanyo ema Ruoth oketa mondo ati kodu. Kapok achako wach Nyasaye chunya goni Nyasaye erokamano ahinya kuom jawinjo kod janeno mara ma odiechieng' ma kawuono. Usebedo ka ugona sim kendo kulalre koda kuom weche manade ma ukale, mano miya geno kendo mano miya mor. Chuny Nyasaye mondo omiu ng'wono kod teko kuom weche manade mwaselame kodi. Kok kamano to yiena mondo wasom kodi wach manade ma Ruoth oora mondo wawuoyo odiechieng' ma kawuono kuom ng'wono kod hera mare. Ruoth nokodi kod wach mane omiyo ora ka mondo abed tung' mare mondo wachne manade moiko mondo ochopni. Yie mondo wasom kodi Muma e Muma mar Luka achiel chakre abich kadhi mbele. Muma wacho kama, Luka achiel chakre abich kadhi mbele. Muma wacho kama, e ndalo Herode ruoth ruodh Judea, ne nitie jadolo moro ma nyinge Zakaria mane mane achiel kuom oganda jodolo miluongo ni oganda Abija. Chiege ne nyinge Elizabeth kendo en bende ne en nyar jaod ne en nyar dhoud dhood Harun jadolo. Giduto ne gin joma kare e nyim Nyasaye kendo ne girito chike duto mag Ruoth Nyasaye mag Ruoth Nyasaye gi chunygi duto. To ne gionge nyathi nikech Elizabeth ne en dhako ma migumba kendo giduto koro ne gin gi joma oseti. Chieng' moro kane Kane ogandane mar jodolo nie tich, Zakaria ne tiyo tijene mar dolo e nyim Ruoth Nyasaye. Ne oyiere gi ombulu kaluwore gi chik mane jodolo tiyogo mondo owang' ubani, owang' ubani kuom mano Kuom mano, nodonjo kama ler mar hekalu mar Ruoth, ka ji to ne lemo oko e kinde mane iwang'e ubani. Eka malaika mar Ruoth Nyasaye nofwenyore ni Zakaria mochung' e bathe e bath kendo kama iwang'e ubani. Kane Zakaria onene nobwok mi no odoko maluor. To malaika nowachone niya, Kik ibed maluor Zakaria, Nyasaye osewinjo kwayoni, kendo Elizabeth chiegi biro nyuoloni nyathi ma wuowi mi inichake ni Johana. Inibed mamor ahinya ahinya konyuole, kendo ji mang'eny nobed nobed mamor, nimar nobed ng'at maduong' e nyim Ruoth Nyasaye. Ok nomadh ok ok nomadh kong'o kata gimoro amora mamero mamero ji, kendo chakre nyuolne nobed mopong' gi Roho Maler. E, gi Roho Maler. Nyasachwa wagoni erokamano. Wamiyo nyingi duong' kuom ng'wono, kuom hera, kendo kuom thuolo manade misemiyowa, kendo iseoro wachni mikete e chunya mondo abed gir tich machopo wachni kuom jogi. Odiechieng' ma kawuono ni Nyasaye nakwayi nomak jogi kimiyogi ng'wono, kendo imak chunje mosea malo mondo oroch jogi kik winj wachni. Ruoth kitimo mano, kichatiyo mana koda kaka gir tich mari, nikech ing'eyo malong'o na an to gima an go onge, to in an mana gir tich mari mondo iti koda mondo nyingi onwang' duong'. Jehova chak kodwa kendo tiyo kodwa ka nyingi nwang'o duong' e weche te e hapi nying Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth okelo odiechieng' ma kawuono mondo waromgo kuom wachne. Chunya mor kendo chunya goni Nyasaye erokamano kuom wach manadi ma Ruoth ne ora mondo awuoye. Wach mane Ruoth ora mondo awuoye kodi mondo iwinj ni Nyasaye dwaro mondo oti kodi mondo ibed ng'ama e lweny mikale, mondo ibed gir tich mipuonjri kaka inyalo loyo lweny. Nyasaye noora mondo awuo kodi ni in kod lwenje mong'eyo mikale, gibed lwenje mag ot, gibed lwenje mag tich, gibed lwenje mag luong mari, gibed lwenje mineno kuom nyithindi, gibed lwenje mineno kuom keny mari, lweny moro amora mikale, nitie lweny minyalo bedo ni kale. To lweny no Nyasaye ne nyisa mondo anyisi ni odwaro ni mondo ipuonjri. bedo ng'ama nyalo loyo lweny kokale. To Nyasaye no en emopuonjowa lweny kendo en emonyalo mako lweti, en monyalo mako lweta, en monyalo mako lwet ng'ato ang'ata e lweny manade ma jalno kale. Wach ma Ruoth oora mondo awuoye kawuono en nodwan mondo one ka waloyo lwenje ma wakale. Nitie ng'ato ka ng'ato kuomwa kod lweny manade ma en kodo. Muma mwasomo kawuono owuoyo kuom jatich Nyasaye miluongo ni Zakaria. Zakaria ne en jadolo, kendo Muma owacho ni Zakaria mane en jadolo ne en ng'ama kare. Nyako mane okendo mane nyako matin miluongo ni Elizabeth be ne en nyar jadolo, nowuok e dhood Harun kendo nowuok e dhoot mar dolo. Muma wacho ni ne gin joma kare kendo ne gin joma orito Nyasaye. Kendo kaka ne gin joma kare no, Muma wacho ni kane gin gidak kamano to Zakaria ne en jadolo mane wang'o ubani e od Nyasaye kendo ne en ng'ama ne tiyo tich Nyasaye kinde duto. Kata kamano, ne gin kod wach mane obagogi, wach mane otamogi, wach mane mayogi kwe, wach mane ok ni kare e ngimagi. Kata kod ne gin joma kare kamano, kata kod ne gitiyo tich Nyasaye kamano, gibe ne gin kod wach moro mane miyogi wich kuot e ngima margi. Kendo wachni emane Muma wuoye ne Elizabeth machiege ne en dhako ma migumba. Elizabeth machiege ne en dhako ma iye omoko. Elizabeth machiege ne en dhako ma ok nyuol. Kata kodoko no a Zakaria ne dolo ni ji kamano kendo joma nolamono ne nwang'o nyithindo mak mana ni wach mane odong' mane tek kuome en ne en to noonge kod nyathi. Wach mane odong' mane miye wich kuot en ne en omiyo ji nyithindo to en oonge kod nyathi. Wach mane odong' mane imaye kwe en nolamo ni ji bedo kod kwe to be en wach kod wach manade mothung'e wach mamaye mag maye sungane wach mamaye mamaye ngima maye mor wach mane kata ka owacho ni ji ni Yesu nyalo to ji nyalo penje to in ok onyal nie. Mae wach ma Ruoth oora kawuono mondo awuoye kod janeno kendo jawinjo mara. Ruoth wacho na wachni nong'eyo ni nitie lweny mikale to odwa ni mondo wapuonjre kaka inyalo loyo lweny mikale. Nodwa mondo awuo kod jog nyithinde ni lweny mikale no inyalo loyo to nitie gima onego itim mondo iloye. Mano e wach manadi ma Ruoth oora mondo awuoye odiechieng' ma kawuono janeno kendo jawinjo mara. Ruoth oora mondo anyisi ni kata kodoko ni kale e lweny, kata kodoko ni kale e achaya, kata kodoko ni kale wach moma miyi wich kuot, kata kodoko ni kale wach moma mi mamayi kwe, to nitie kaka inyalo wuok e lwenyno. Mano e wach ma Ruoth oora mondo awuoye. Ok odewo bedo ni ng'ato chal nade. Muma wacho ni Elizabeth kod Zakaria ne gin joma kare, ne gin joma long'o, ne gin joma kata Ruoth kogo wang'gi kuomgi to ne neno ka nitie gima ber ma gisetimo kendo nitie gima ne inyalo ne kuomgi. Mak mana ni wach ma kendo afwenyo ni kata kodoko ne gidhi maber kamano, ne gin joma kare kamano, to nyathi mwasomo en ne giongogo higni mang'eny. Kendo mwacho ni nochopo e kinde ma koro ne gibedo jomoti to gionge kod nyathi. Nochopo kinde ma koro ne gin joma dongo to nyathi ne onge e odgi. Nochopo kinde ma kane gidolo to ne gin kod weche manade mane gikale. Nawacho kachako nonyuola e piny mar Ugenya. E kinde machon nawinjoga Ugenya thurwa kocha e piny mar Amunde kanyo nawinjoga ka niwacho ok sani ne timrega chon sani to jo Ugenya onge kod wach moro ma gitimo. Najawinjoga kinde machon Ugenya korwa kocha kane dhako kok nyuol to ayany mane inyalo yanye wach mane dhako wadgi ne nyalo wachone ne en wach mane nyalo miyo pi ochwer pi wang'e. Nawinjoga yanje moko mane kowacho ni dhako ainani to dhako ne kosoga kwe. Nawinjo kijalo yany dhako ainano ni nyang'ane in tipong'o cho gweng'wa ka in ipong'o apong'a cho ma gweng'wa ka. Yani nyalo tami ni ng'ato achiel nyalo pong'o cho lakini ayanyno ne kowacho ni dhakono to ne miyo chuny malit kabisa. Tafwenyo ne Elizabeth mane chi jadolo be ne nyalo kalo e wach machal kama. Jadolo timo dolo kendo ji nwang'o konyruok. Jadolo lamo ni ji to ji nwang'o konyruok. Nabiro mondo awuo kod jawinjo kendo janeno mara. Ruoth nonyisa mondo awachni ni nyalo bedo ni konyo ji kabisa to in mikonyo ji no to nitie chandruok manadi mibende ikale. In mimako lwet ji no to nitie chandruok mikale. Inyalo lamo ni ji to nitie wach manadi mabende ikale. To Ruoth noora mondo awachni ni ng'ato ka ng'ato onge ng'ato ang'ata mok oluongo oluongowa wate makan yore moluongowae mopogore oluongo jomoko idolo ma jomoko gin jodolo kaka e Zakaria ne en jadolo oluongo jomoko e ohala oluongo jomoko e tije mopogore opogore to jogo nitie hali mikale ruoth nonyisa mondo awachni ni luongo moluongino onego irit kata otek machal nade Zakaria norito luong mare. Zakaria norito luongni kata kodoko noongo nyathi. Zakaria ne kinde duto, Muma mwasomo kod iwacho ni kinde duto Zakaria nochomo wang'e i tije mar wang'o ubani, manyiso ni kama iwang'e ubani en kama miyo Nyasaye mor. Kama iwang'e ubani, ubani kelo muya moro mamit, ubani kelo harufu moro maber, ubani kelo kelo gima ber. Nyiso ni Zakaria kinde duto mag ngimane ne en ng'ama konyo ji, kata kodoko ni jomoko ne en kod chandruok kamano, to tich mane nyawinjo ka Nyasaye oluonge en mondo okel kwe e ute jomoko. Zakaria noendelea kelo kwe kinde duto mag ngimane. Onge sama ne Zakaria oweye mok owang'o ubani. Ubani miyo ji kelo kwe, yani ubani en loso hali moro mar kelo kwe. Ubani en endelea kod lamo Nyasaye. Ubani en endelea muya maber lamo Nyasaye kelo muya maber ma Nyasaye nyalo sudo machiegni mondo owinj owinj nade owinj muyano. Nyasaye dwaro arufu moro mamitne. Arufu mamitno en lamo. Muma wacho ni kinde te Zakaria nofwenyo ni noluonge mondo owang' ubani od Nyasaye, en noluonge mondo ochwak lam e od Nyasaye, en noluonge mondo ochok jog Nyasaye, oketgi, opuonjgi wach Nyasaye. Jawinjo kod janeno mara, kata in minena kendo iwinja ni nitie gima Ruoth oketo kuomi dhako, nitie gima ber man kuomi, nitie luong ma in go. Zakaria ok noweyo luong mare. Ruoth nyisa mondo awachni ni kata kodoko ni chandri machal nadi, to nitie luongo ma in go. Luongno ok onego icha, luongno ok onego ijwang', luongno ok onego iwe. Luong ma in go no, luongno ni kod teko. Ma e wach manadi ma Ruoth ora mondo awachni ni jal moro amora ma Ruoth oluongo mondo oti gimoro, onge ng'ato ang'ata ma Ruoth ochweyo ma onge gima ber man kuome. Mano wach manadi madwa mondo iwinj ni Ruoth wacho ni yaye jok moluongo, yaye jok moyiero, yaye jok mowalo i area moro amora. Kawuono ni nitie joma Ruoth oluongo kendo omiyo ng'uono i area mar ohala. In jo ohala winja maber. Ruoth wuoyo maber kata mani ohandi no. Ohandi no kolo intie mondo nying Nyasaye onwang' duong'. To nyalo bedo ni ohandi no itimo kendo joma ikonyo ikonyo ndi. Mak mana nitie wach moro machandi, mak mana nitie wach moro ma in to ma ikwe, wach moro nitie ma ma isungani, wach moro nitie ma duoke piny. Ruoth oora mondo anyisi nitie kaka onego ipuonjri ni luong mari ok onego ijwang' nikech chandruok ma intie, nikech wichkuot ma dhano omiyi, nikech hali manadi mikale. Ruoth oora kod wachne. Mae wach manadi mawuoye kawuono ma Ruoth oora kod kuom joge ni ng'ato ang'ata moluong, ng'ato ang'ata mowal, ndiyo nyalo bedo ni in kod wach moro ma mayi kwe. Kik iwe luong ma mari, kik iwe ng'wono ma Ruoth oketo kuomi, kik iwe nitie ng'ato ka ng'ato kuomwa, nitie gima ber man kuomi minyalo timo ne oganda. Kik iwe gima Ruoth oketo kuomi nikech e lweny mikale, kik iwe gima Ruoth oketo kuomi nikech e gik jok magoyi, kik iwe gima Ruoth oketo kuomi nikech e joma ochayi, joma ochayi go nitie. Wach mamora kod Zakaria kod Elizabeth ni joma nochaye ne nitie. Owete Zakaria ne ng'eng, yuoche Zaka, ruoth yuoche yuoche Elizabeth ne ng'eng. Awuon jonyuol mag Zakaria ne nitie, jogweng Zakaria ne nitie. Wach momora yaye ni Zakaria nong'eyo noluonge e tich mar dolo. Ok nochiko ite ni weche mane jonyuol ne wacho, ok nochiko ite ni weche mag jogweng'gi, ok nochiko ite ni weche mag anyuolane, ok nochiko ite ni wach ng'at moro amora. Zakaria nong'eyo ni wach manadi ni ruoth oluonge mondo oti tij wang'o ubani e madhabahu mar Nyasaye kendo mar Nyasaye. E kinde duto mag ngima Zakaria, Muma wacho ni ne en ng'ama kare, to ok noweyo wang'o wang'o ubani mareno. Kata in ruoth onyisa mondo anyisi, jawinjo kendo janeno mara, nong'eyo ni inie lweny, ong'eyo nitie gima miyo wichkuot, ong'eyo nitie gima chandi, to gima timore no ok onego iwuo gi kendo mar Nyasaye e tich ma nyi itiyo, nikech nitie gima oket kuomi. Nitie ng'wono ma Ruoth omi, nitie gima Ruoth oketo kuomi ma onge kuom an mawuoyoni. Gima Ruoth oketo kuomino, obed puonj, obed jiwo jomoko, obed chiwo ni jomoko. Ruoth wacho ni mondo ilo lweny man mbeleni to kik iwe. Muma mwasomo wach Zakaria kinde te kata kod ok noongo nyathi kamano ayany norome jopuonj nobiro mang'eny mak mana Zakaria notimo gima achiel ok noweyo luongni Muma mwasomo wacho ni Zakaria nodak mochopo ng'ama oti. Zakaria nobedo ng'ama oti. To mach mang'eyo kendo ibende ing'eyo No Zakaria ne en dichuo maber. Wach ma gima Muma wuoye ni Elizabeth ema ne en dhako ma mugumba. Elizabeth ema ne migumba. Lakini Zakaria to ne dichuo makare kaka in kod an. Zakaria nong'eyo ni en dichuo ok notemo dichuo mare. Zakaria norito kuom Nyasaye mok otemo ng'eyo ni kuom mamani kod an ng'ano maber. Kawuono ma wantie ni dhano temo ngimagi kendo ng'ama oikre ma mondo orit joma oikre mondo orit gin joma tin. To Ruoth onyisa mondo anyisi in jawinjo kod janeno mara ma Ruoth ochiewi kawuono. Ruoth onyisa mondo anyisi nogombo nene ng'ama orito i kama okaleno. Zakaria ok notemo gimoro amora. Zakaria norito kinde mag Nyasaye, noendelea kod wang'o ubani kendo mar misango mar Nyasaye kinde duto, to nohero chiege, noumre kuom chiege. Ayany norome ndi, lakini ok noloko, ok nojwang'o Elizabeth i mugumba mare. Wawach ni janeno kendo jawinjo mara ni Ruoth dwa mondo ne dhako mawinja. Ruoth dwa mondo ne ka imakri kod chuori gi nyawo mare. Ruoth gombo mondo ne ka chuori no kod gik ma ji osewacho te ming'eyo ni mago to nyawone. Ruoth gombo mondo ne kiumri kuome. Wawach ni ng'ama nokonyo, ng'ama nokonyo Elizabeth e mugumba mare ne en Nyasaye gi Zakaria. Zakaria noumre kuom chiege kata ka ne tek. Zakaria nowacho ni okay, ayie ne Elizabeth to migumba, mak mana ni wach mang'eyo ni an ema nyaka kokalo kuoma anyalo miye kwe, an ema kokalo kuoma anyalo chung' kode, an kende ji te to oseneno kopong'o choche madalawa, ji te oseneno koketho chiemba, weche mane ji oseneno kuom Elizabeth ne ng'eny, mak mana ni Zakaria noramo ne Elizabeth na ni ma to mara. Dichuo Ruoth ora mondo awuo kodi. Nyalo bedo nitie weche mikale, to Ruoth ora mondo awuo kodi, in mibet piny mondo iwinja. Ni Nyasaye dwa mondo one kiumri kuom chiegi dichuo. Nyasaye dwa mondo one kiumri kuom jaodi dhako. Nyasaye dwa mondo one ka uumore. Inyawo mar ng'ato ka ng'ato, iwire mar ng'ato ka ng'ato, ikia mar ng'ato ka ng'ato. Ruoth gombo mondo one ka ng'ato umore kod nyachiege. Kok mana Zakaria mane oumore kod Elizabeth. Ah, ne dwok marach. To nikech Zakaria noumre kuome, ne loch obetie. Zakaria wacho ni ne gidhi ma gichopo ka gin joma oti. Nyasaye achielno mane nyalo miyo Zakaria nyathi ema ne Zakaria tiyoni, ema ne Zakaria dhiga kuome. Nyasaye achielno mane nyalo loko ngima mar Zakaria ema ne Zakaria kojwang'o. Zakaria nobedo kod yie makende ni ka Nyasaye dwa miye nyathi, nyathi ok nwang' kamoro amora, nyathi nwang'o kuom Nyasaye, nyathi ok nwang' kod rieko moro amora, Nyasaye kende ema nyalo chiwo nyathi. Abiro mondo awach ni jawinjo kendo janeno mara, Ruoth oora iri mondo anyisi malong'o ni makri makri kod jaodi mondo ubed gimoro achiel, kata kodoko nukal e weche moko ma ok kel wich. Wawachni ni jok ma puonji kaka jogo ne onge chieng' mane uchako. Zakaria nofwenyo wach moro achiel ni chieng' mane gichako ng'ere kod Elizabeth, ng'ama ne nitie ne onge. Ne kochiko ite nogandane, ne kochiko ite ni jogweng', ne kochiko ite nosiepene, ne kochiko ite ni jodolo wadgi, nochiko ite kuom Nyasaye kende. Ka ng'ato ochomo wang'e kuom Nyasaye, kata kodoko ni ni chandruok malich machal nadi jawinjo kendo janeno mara, nyalo bedo ni chandruok, lakini i chandruogni umakre nadi kod osiepni, jaodi un go nadi, lweny mane, onge ng'ama loyo lweny ka ni kod pogruok e kinde kod jaode. Wawachni Ang'eyo ni boro wacho ni ah, ma to wuoyo wuoya. Osiepna ok awuo wuoyo ka roho mar Nyasaye ma jachik ji chika mondo awach ni ndiyo hali mikale tek kendo puonj mag misewinjo be ng'eny. Ji moseng'ado rieko ng'eny. Muma wacho malong'o niya ni mama Zakaria noumo Elizabeth. Kawuono ni alamo Nyasaye mondo okonyi dhako, mondo ibedie ng'at nyathi, mondo ibedie ng'ama nyalo umre kuom janyuol, obedie ng'ama nyalo umre kuom chiege, ibedie dhako manyalo umre kuom chuore. Kokalo kuom mano to yak ilo lweny. Nonyisa mondo apuonj oganda mag Nyasaye ni nitie kaka iloyo lweny. Lweny ok la loya, lweny ok lo ka ji ok paro, lweny ok lo ka ji owinjo weche jomoko, lweny ok lo ka dhano ng'ato ang'ato ochomo yore, lweny ok lo, lweny iloyo ka ji oringo ringo e paro achiel. Muma masomo Zaburi 133 wacho niya, ne en en gima long'o kendo en gima kare ka jog Nyasaye ni pa ni kanyakla achiel. Gino kelo gweth, gino kelo pogo, kelo kelo dongruok. Bedi achiel ma dhako bede kod chuore, nyathi bede kod janyuolne, dhako bede kod dichuo bede kod chiege, bedi achiel i paro achiel, i chuny achiel. Gino kelo lor mar Nyasaye, kelo teko Nyasaye, kelo ng'wono Nyasaye. Zakaria nomoko kuom chiege ma migumba ok noloko. Ang'eyo ni wach makelo tek to Nyasaye ora mondo awach ni ka ng'ato ji ariyo mawacho ni ji ariyo ok nyal wuotho kanyakla ka ok giyiere ka ji ariyo obedo e paro achiel e chuny achiel to Nyasaye bo dhi kodgi. Muma wacho malong'o Muma masomo ni Zakaria norito kuom Nyasaye. Zakaria ne lamo Nyasaye kinde te. Zakaria ne endelea kod tiyo tije mar dolo. Zakaria ne endelea kod tiyo tich ma nying miyo nying Nyasaye duong'. Nyasaye ora mondo awuo kodu jawinjo kendo janenona ni Nyasaye no dwa neno ka itimo maber. Nyasaye no dwa neno kiumri kuom jaodi. Nyasaye no dwa neno kiendelea kod kod tiyo tiyo tich mar luong manadi moketo kuomi. Muma wacho kisomo, mwa mwasomo, wacho malong'o niya, nto oganda, oganda, oganda mar Jokristo nosiko kalamo. Nowacho kar apar, Luka achiel kar apar mowacho kama, ka ji to ne lemo oko e kinde mane owang'e ubani, ji ne lemo. Wa wachni, ji ne lemo. Lamo Lamo ema kelo dwoko. Lamo ema kelo dwoko. E kinde ma jogi ne nie chandruok kamano, Muma wacho ni ne Zakaria endelea kod wang'o ubani. En Zakaria ne endelea koumre kuom jaode Elizabeth. To jo oganda mane gitimonu dolo ne endelea kod lamo Nyasaye. We mondo awach ni jawinjo kod janeno mara ni Nyasaye gombo ni ka inie chandruok kamano to odwa neno kilame, odwa neno ka wating'e malo. Nyasaye dwa neno kilame. Mowacho ni kata kodokore Zakaria ne onge nyathi kamano to ne gima notimo ne gi oendelea kod wang'o ubani to dhano nosiki e lamo, jomoluore nosiki e lamo, jomoluore wanyis ni lamo ni kod teko. Zakaria ne wang'o ubani to kanyakla mar Jokristo owadwa Ruoth dwaro mondo oneni ka in e kanyakla ma ji lame. Ruoth dwaro mondo oneni mama kichokri kod ji kama ulame. Ruoth gombo mondo oneni. Muma wacho ni ne, ne Zakaria endelea gwang'o gwang'o ubani kamano to kanyakla mar Jokristo to ne lamo. Lamo ema kelo dwoko, lamo ema kelo lokruok, lamono ema nomiyo kane Nyasaye ong'iyo gima ne timore, oganda nofwenyo ni jadolo ni oketo chunye, kata kodoko nochandre kamano, kata kodoko noongo nyathi kamano, ne gilamo ne, ne gichung' kode, ne gimako lwetgi, nikech jadolo Zakaria ma Nyasaye ne kong'iyo to Nyasaye ne kong'iyo to wacho ni ka dwoko nyaka bedie. Hana wacho wach moro Hana wacho wach moro Samuel mokwongo kare uh, namba uh, Samuel mokwongo achiel kare prariyo kare piero gabich Hana wacho hama ne gineno uh, ne ginego ruadhi eka Hana nokelo nyathi ir Eli mowachone niya jaduong' An e dhako mane ochung' buti kalamo Ruoth Nyasaye cha. Ne akwaye nyathini kendo koro osemiya. Osemiyago kaka, kaka, kaka nakwaye. Ana wacho paro ne, paro ne Eli jadolo. Na an Eli jadolo nyathi makelie mbeleni ni. Ma ok en nyathi athiya, ma nyathi ma nya akwayo, ma nyathi ma nya awuoyo kodi mondo imiya, ma nyathi Awacho ni jowinjo kendo janeno mara ni Nyasaye ni dhano nyalo paro ni koro kaka uh, Elizabeth iye nomoko ni iye momokono nyalo tamo Nyasaye timo gima Nyasaye nyalo timo. Lamo ma an kod in wabro lamo biro kelo duoko. Lamo ma an kod in wabro kwayo Nyasaye, Nyasaye biro kelo duoko. Muma mwasomo wacho ni dhano oganda ma Jokristo nosiko kalamo. Muma mwasomo wacho ni jogi ne lamo. Ma emomiyo adwa mondo awachni ni Lamo kelo dwoko. Muma machielo masomo mar Samuel no mawacho ni Hana nonwang'o Samuel kokalo kuom lamo kendo sama otero Samuel kuom jadolo to ng'iso Samuel ong'iso Eli niya jadolo man makeloni ma to ok nyathi athiya mani go nya nwang'o kuom lamo abiro mondo anyisi in ng'ama kalo e lweny abiro mondo anyisi kaka Nyasaye nyalo nyisi nitie gik moko ma ok nwang' mayot nyithindo moko inwang'o mana kuom lamo nyithindo moko inwang'o mana kuom lamo kwe midwaro nwang'ore kuom lamo tich midwaro nwang'ore kuom lamo nitie gik moko ma mondo wayud to walame Nyasaye Muma wacho no, no, Hana nowacho no ma to ne alame. Ng'ama olamo en ng'ama okunyo gire go piny, en ng'ama oa malo mokwayo Nyasaye mondo Nyasaye motimne ng'wono. Mae wach manadi ma Ruoth ne ora mondo anyisi nitie weche moko mag ngimani ma ok bi yudre ayuda. Nawachni ka Hana nolamo Nyasaye to Nyasaye nokelo mana janabi ma nyinge en janabi Samuel to ka Zakaria be olamo Nyasaye to kel mana janabi Johana kare nitie moko mok bi moko biro mana kolamie mae wach manadi madwa mondo wawuoye kodi ja winjo kendo ja neno mara ruoth ora mondo anyisi nitie moko mibiro nwang'o to kibi yudo gima yot nitie moko mibiro nwang'o tibiro nwang'o mana kilame ruoth ora mondo anyisi ne ogombo mondo one ka an kod in waloyo lwenje manadi mochomowa gibed lwenje mag udi gibed lwenje mag tije gibed lwenje mag ohala gibed lwenje mag luong mari ruoth ora mondo awachni ja winjo kendo ja neno mara nogombo neno kiyie mondo ilo lweny to lweny kok la loya wacho awachni ni lweny iloyo kod joma oniano iluong margi lweny iloyo kod joma wacho ni anto kawuog ka an ka nigi marame ruoth obora mondo anyisi nogombo neno kiramo kuome kikwer ni ing'eyo gima noluongni itiyo tich mane oluongoni ruoth ora mondo anyisi nogombo neno kok iker bedo ng'ama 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 oringo in kanyo obed dhako in kanyo kode obed chuori in kanyo kode ruoth ora mondo anyisi nodwa neno kimako wechenegi mondo ilo lweny lweny manadi man mbeleni lwenyno ibiro loyo mana kilamo Nyasaye ruoth ora mondo anyisi ni lwenyno ibiro loyo mana kichomo wai kuom Nyasaye. Adwa mondo alam kod Nyasaye, ja winjo kod ja neno mara. Ruoth ora kuom odiechieng' ma kawuono, no morne en koneno kiloyo, morne en koneno king'eyo kaka iloyo lweny. Lweny to nitie kendo lweny osebiro, but gima ruoth ora mondo awach ni odwa neno kiloyo. Mano e wach manadi madwa mondo alamie kod Nyasaye kuom lweny manadi mochomi, kuom lweny manadi mochomo nyithindi, kuom lweny manadi mochomo kothi, kuom lweny manadi mochomo chuori, kuom lweny manadi mochomo jaodi. Ruoth ora mondo anyisi in ng'ama dwa lamo nohande, ng'ama ohande jachien odhigo kendo ketho marach. Ruoth ora mondo anyisi ni mondo odwa biro timo maber kichomo wang'i kuome. Adwa mondo alam kod Nyasaye kaka chongi piny kama intie, kaka TV kama intie, kama intie no kula kula wi piny mondo walam kod Nyasaye mano ora mondo awuo kodi. Nyasaye mano ora mondo abed ja abed tung'u mare mondo akel wach manade ma odwa mondo akel ni odiechieng' ma kawuono. Nyasaye jaadiera. Yesu jang'won ni jakech. Odiechieng' ma kawuono no dichuo dogo umo kulo wiye piny nikech isenyiso ni lweny mochome ok obi nyalo gi tekone kendo in moyie kod wachni. Ruoth dhako nogo chonge piny kendo ywakni gi pi wang'e kowacho malong'o niya ni in kendi ema inyalo konye. Mano emomiyo oringo biro kuomi. Nyasaye nyathino kata nyakono oringo biro kuomi. Ruoth kik ikuod wigi Nyasaye. Wach mani ora mondo awachnigi. Migi ng'wono mar lamo, migi ng'wono mar betie gima chando i ohala, migi ng'wono mar betie keny, migi ng'wono mar bet mar bet mar bedo kama gintieno ma giwinjo ka giol gono. Ruoth kichiwo ng'wono to dak giwuog kanyo. Migi ng'wono mar bet kama gintieno mondo gini badi gi tekoni gi nyaloni. Nyasaye mantie ma ok lokore. Ai nyisa ni anyisgi ni kik giluor in mane iluongogi kata ra gichandore kanyo to gibiro neno badi. Nyasaye akwayi kuom ng'wono kod kech makende nomak badgi migi nyalo migi teko migi ng'wono mondo nyingi kende monwang' duong'. Jehova kichako kodgi abogoni kamano. Chunya mor kodi japuonj nikech ijadiera kendo ijang'wono. Med timonegi ng'wono kod kwe. Nyasaye par joma chandre e keny, par joma chandre gi nyithindo, par joma nyithindo omayo kwe ma ok nyal nindo. Nyasaye chung' kodgi mondo nyingi onwang' duong'. Par pinywa mar Kenya e kinde machalo kama. Nyasaye par Kenya mondo mi Kenya kwe mowinjore Nyasaye. Par jotendwa gi Nyasaye, par Rais Uhuru Kenyatta, par Raila Amolo Odinga, par William Ruto mondo imigi kwe e kinde machalo kama. Nyasaye ka gichoko jogi, Nyasaye migi weche mag ng'wono, migi weche mag kwe, mak dhokgi Nyasaye. Nyasaye kik gipog pinywa mar Kenya mondo nyingi kende nwang' duong'. Jehova goni erokamano nikech ng'ato ang'ato go kichonge kenya mondo nyingi nwang'o duong'. Nyaka jogo mowinjo Nyasaye, Nyasaye par ng'ato ka ng'ato mondo nyingi onwang' duong' kinde duto. Par Lolwe TV kod jotich duto kimigi kwe kod ng'wono. Nyasaye par joyalo duto mayalo e Lolwe TV ka, migi kwe, migi ng'wono mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech jadiera kendo jang'wono. We nyingi onwang' duong' kod loch weche te e ha piny Ngeso ma jawar. Erokamano. Chunya ogo ni Nyasaye erokamano, janeno kendo jawinjo mara ma Ruoth nomiyo odiechieng' ma kawuono. Ruoth noora mondo anyisi ni kata kidok ni kale e lweny to en kende ma en jaloyo, en kende ma en kod duoko. Chom wang'i kuom Nyasaye. Mawuoyo kodu en Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora. Ruoth mondo ogwedhi. Akwayi ni kaw namba na 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40 en piny ka kaw namba na mondo igona sim mondo ilalri koda kuom wach manade ma in go mondo nying Nyasaye onuo duong'. Kaok kamano to onge ng'ama nyalo konyowa e lweny mopogore kod Nyasaye. Shalom, shalom, shalom. Olimo yawe.